medo yudo e mesa marwa mar kawo weche manyien. Komachielo bende ne moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM e gwenge mag Mombasa koro dwaro ni piny owacho wit oko chik mochung' ne gayo weche ma bende chwalo e mbui. Gikoni kata obedo ni chikno nitiere, obila osebedo katiyo gi agoko e rakore kod jogo ma bende itudo gi keto weche ma ok ni kare e mbui. George Aoko nigi ler mathoth kauke kaunti ma Mombasa. To ging'ado chikno mapiyo piyo. To sama chikno osebiro ka koro chikno duogo goyo ji, to kendo giduogo gi ywak kodwa. Mago pi wang' mwaneno ni mag miriam. Mano Betty Sharon ma en jagoro e duond buch ODM Mombasa kaseyo jood bura kuom kadho moko kuom chike ma kata kamano ok ketie tim, chike ma gikoni tiyo mana nyakunchiel kaka mano mar gayo weche ma iketo e mbui. Wadwaro ni chik mar computer misuse and cyber crime 2018 mondo goloko mondo wito oko kabisa. Okoni en midhiero ni Albert Ojwang ne onegi kotenore gi weche manondiko e yor mbui, to kata kamano chikno ne okoti godo. Jobura mathurwa kapok uchako ywago Ojwang to wachnwa uru ni chikni ugole karang'o. Chike maseche ma udwaro loko chike marito mana un kendu to udhi uriwre kod libamba ma sechego ok unyal kata paro kuma wantie. Koro kasa ma wasetho e ka uduogo irwa nuywa kodwa ok wadwar mano. Wuoguru oko ka chieng' rieny mondo unyiswa ni chikni ugole karang'o. Peter Otieno ma en jakanyono mar ODM to koni ogai mar okwach kich bende koro nego chung' tenge bang' jalupo ogai mar obila Eliud Lagat timo kamano. DCI Amin ben nyaka step aside. Gin gi Lang'at, gin ji ariyo wach ni omako gi nikech gik ma giwacho ne jo Kenya opogore gi gik matimore ma jo Kenya neno. Kenya sani ji rieke. Ruto nudonjo go uru mumiyo nyithindo laptop, nyithindo somo kompyuta. Onge gima nyithindo gi okoso, une mano miyo gi mumiyo gi tiegruok ni. Koro tiegruok ni nyaka gitiga atiya. Hapa ni chapter 1 mar katiba wuoyo e sovereignty. This sovereign power belongs to the people and they can exercise direct or indirect. Magina giwacho ka Julius Ogogo makedo ni ratich oganda to koni chung' tenge kende okoromo. Kata bed no step aside, gima wan pod wadwaro ni nyaka obed charged, kendo obed charged for murder. Stepping aside, it was long overdue. No report bed nene ose step aside chon immediately manene Ojwang nene oyudne otho. Pod wan kaka jo Kenya to kendo wan jogo kaka makedo ratiro mar dhano, wan gima wadwaro nyaka chieng' mano chope doho. Wan gima wadwaro no oripo bed no resign ok kano o step aside. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Bende Peter Otianga ma bende jatenda rowere piny Luo goyo